awuok dala ka. Adwaro ni mondo imuon odni, imuon ndiri ni te. Ineno kaka ndiri no rach. Muon ndiri ni te. Bando manyocho iridhe puodho ben chiwe nus. Idhi iridh bande puodho. Alot manyocho ipidho malo kacha cha. Alot ka endi bende dwaro doyo. Sani ka in dala ka ndi tinde monego iti tijego. An onge tich manyalo tiyo kata chiel. Nekech sani koro intiere dala ka. Kibedo dala ka nin chiwuoyi to nyaka iti tijego. Aduoga yud kese timo tijego duto. Maden kata muono maneno koro ikata. An kata ok ing'e muono tibiro muono nikech mane gimomiyo ni ibiro tedo. Dong ni wacho no nyuomi. Koro kabitiyo to intie. Ayud ka ndiri ni omuon temo rumo. Miridho bande puodho te. Iridh bande puodho te michak idhi ng'wed alot, idhi ido alot cha. Mane ni puodho cha. Kik ayud ka tich moro amora dong kanyo ni ok itimo. Chiemo made chamo. Idhi ng'wedi. Ingia nyuma. Don gingei. Weluor, lo nyanya woche. Bo. Ingia kinyuma. Yadi yo mejo weluor. Yadi yo mejo. Sada. Bedika. Kiluor. Kiluor. Nyon ka. Nyon ta. Kiluor. Weluor. Nyona. Mako win, mako jok, maka de, maka... Ingi wach mane mama? Wo. Hey. Wuoda nokawo dhako moro ma obiro go dala na. Obiro go dala? Hey. Koro dhako ni an chunya ok dwar ni. Oromi wano tho. Dhako oromi dwa tho. Hey. Adwaro ni mondo ikonya e yo monyalo dhigo. An ok ariembi an anego. Konya daktari. Minyalo time mitim. Anegi? Kinyalo. Mineno ni eng'eine. Mano kwany tiende gi wuochene ete nika. Mano yud ka nang'o chundi. Asekonyo. Anegi? Konya daktari. Ero kamano. Wach nino to tek mama. Tidonjo sa maber. Iyie mondo tho? Ayie. Apenjo tielo mar ariyo tho? Ayie mondo tho. Dhako mabor to kwar. To suko wiye en. Oloso wiye. En okosuko to losa wiye. Oyuo motweyo? Anegi? Urateng.
Adhi ni yath mama. Iketo nus ojiko. Kiketo mopong' to tho e lweti. Iwinja mama? Awinjo. Ting' ma mondi. Iwinja mama? Awinjo. Ma indengo nus ojiko, nus ang'o? Ojiko. Iketo ne chiemo, iwinja? Awinjo. Kiketo ne mopong' to tho e lweti ta ata nego okakuo kauna. Akonyi nang'o baba, wachando chunyi ti uluo. Wach machana to nitie daktari. Wuo. Daktari gimoro osemiyo goya e pinje liete asebedo ka wuotho tigoya goya. Sida man goro ni kaywak kata an gi mirima to pi wang' ni ok wuoge wang'a wuok mana e yuotha. Mano wach mathin nyathina. Yudo kuo. Koro jogo neno mana pimo pachgi na ywak to kaywagi. Machielo. Mano kende machanda sana. Ma ema chandi. Irude wang'i ndalo Adek. itiyo gade adi odiochieng'? Adek. Idhi manye pi wang' jowi. Bende tem luoko go wang'i. Jowi go te dhok man go dala. E dhok mipidho. Ito kadi sekonyori to modak e dala to ok ber chuth. Ade many mane bungu. Kamano kata imanye gweno be mapok otimo richo. Itembe iyang'e kaeto. Kidi chwak gi yien, ichwak gi yiere. Mano ma vagin? Vagin kukwe. Sama ichwako to ok ibede odno, iwuok oko. Koko rumo, iduogi. Abiro duogo. Koro wadhi adhiya. An atieko in ema in ka in gi wach. Aya. Daktari ero. Ket kanyo, kamul gi lweta. Iwinja dhako? Nus ojiko, kiketo full to tho e lweti ok kuo. Awinjo. Wakoche wadhi. Sonde nyamdugu nyamdugu sonde nyamdugu sonde nyamdugu Nyanya ka. Ituo. Ang'o matini? To bese bilo gimoro. Podi. Ok chiemo. Kare wadhi alos ni gimoro kama tin unda kel ni cham. Dhako ni ma ok adag go e dala na kama onge. Ma ok adag. Ma ok adago ma kata tek. Ma adwa miyo sum malich ma nyaka ne dala naka. Ma ok abedo. Abete gi dhako wadwa ma ok atin.
Mama. Ang'o motimi nyathina? Nyathina ang'o motimo iyi? Iyi otimo nang'o? Ang'o motimi? Waringa lunga ne yuora ni kae ni konya wachni yawa. Nako wach matek mane. Ane bi konya ng'iyo nyathi. Ani bi yawa bi. Bi konya ng'iyo nyathini gimoro timore ka. Ang'o? Nyathini endi gore piny kani kora kia gimotime. Iye. Omuonyo oduma ngili. Akia gimotime. Oywago iye. Ni ya. Omeji. To ke odhi. Apenji. Mwangi koro mienje naka. Apenji nyathina ni otho adier. Ko nyathi mane wang'e dongo. Tima obando ting'eni ne en go Maye nyathina. Ndiki chalo na PH1. Oteri. Nyathina yawa. Maodhi. Nyathina kare to adier yawa. Nyathina ni chamo yawa. Kata kor gwen ka ji onge yawa. Chief onge yawa. Maiti mane mapulo tinga piko. Linguru monde. Ling mating. Maiti mane ni keta piko. Napini uyo ketore. Ase wacho ni. Maiti mane ni keta piko, maiti pudo keta piko, maiti to tomalit kamai. Ne kaka maiti to tomalit. Maiti to tomalit. Ugo keto maiti a piko. Kata wachipo kinyal windo. Na kini ukimurinade keta piko no gichien. Keta piko no gichien ngatimi. Napini uyo lokore. Maiti simple. Nakapuonja. Ande wach moro ka. Okurit kata wach chief yawa. Umea tich mateke gwen. Kuna tene timore nade. Satan madako. Rule ma. Yawa. To siana ne dong. Yawa. Nakapuonja. Chief kosebiro. Gwen ka. Chief e wuon kwe. Okamano. Koro jamani to seridore. Jamani oridore. Onge kaka ng'ama osetho inyalo kete apiko. Ayudo satan ka. Yawa. Okimiya tich mayot yawa. Umne uru dhoge. Nyathina ni sando kama nang'o yawa. Watimuru kama. Wapimro ne kode kama rom kode. Chwad dhoge go pinga. Chief itimri kode nade. Chief ema nigi tich matek e gweng'. Chief ema nigi tich matek e gweng'. Nyaka puonja. Watu osechopo. Manyo josiepna. Lakini abro nege gweng'. Ne abro mi youth bro chwadi. Bed mos we. Ma satan ma dichuo kose ma dhako. Bed mos. Nyaka puonja.
Chief, nyaka puonja dore gi chiwodi ni chiwodi nego na nyathi. Adwa ni lero ne statement. Kar nyathi ni ngamo nego. Adwa ni lero ne statement ne mago mag chief, magi mag chief ne. Ngamo nege. Nyaka magi gi nyaka. Magi mag chief makano. Welonyo wuoche. Welonyo wuoche. Ikaw tige nyathina to Welonyo nyathina Magi mago mag chief. Magi mag chief. Magi mag chief.